EV. En higa chiel nyaka riwruog siasa mar Kenya Kwanza ka otele pacho ka ageno ne thoth ewi kaka ne gidhi tieko kech kod nok mar chiemo thurka. Jatend piny Kenya William Ruto nonyiso lek mage mogundho mana en godo mano mar keto maine sekta mar pur kod pith kaka yor chiro chumi. Millicent Adhiambo kolonwa kaka sekta mar pur osedache bwo tend William Ruto e thuolo mar higa chiel. Tarik 30 dwe mar auchiel higa mokalo riwruog Kenya Kwanza kotelnegi kod ogai margi William Samoei Ruto ne osidho ayanga lek abich madongo mane gin godo ne oganda jo Kenya ka sekta mar pur emane giketo e thuolo mokwongo mar bero ponono ne obiro oyiergi ka giwacho ni pure sekta mane nyalo chiero ochumi mapacho ka. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity. Period. Banka otelo, sirikand Kenya Kwanza ne ochako lando okenge mag chiro sekta mar pur. Juma tok jatend Kenya William Ruto chamo muma migao mar pur ne olando fungruok e nengo mbolea kendo yango ni maromo shillings bilion 3.5 ne oketi tenge mar nyiewo mbolea tans 71,000 manengo ne ogonyore. Chendo mar pogo mbolea manengo ne oyweyo nosidha yanga tarik 22 dwe mar 9 higa mokalo gi jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua. Okang' makamano ne ochwalo nengo mbolea piny ne gunia ka gunia mar kilo 50. As a government, we from the very onset spelled out the prioritization of improving agricultural production through an availing affordable and accessible input as an intervention. E thuolo mar dweche auchiel bang' sidho chenro no ayanga, piny owacho ne olando ni osendiko jopur maromo milion 5 ka gitiyo gi lony manyasani e chwalo mbolea go mane jopur dhi yudo kowuok e dech sirikal National Cereals and Produce Board. Kaluwore gi okenge ma oketi gi dech sirikal, japur ka japur mosendikre nyalo mana yudo mbolea ofuke 100 moriwo chenro duto mag pur kaluwore gi lach mar puodho. Japur bende oyiene kao ofuke 2 mag mbolea mar komo kod mar top dressing e eka ka eka mar puodho. Japur bende manigi lach mar heka 15 mar puodho nyalo nyiewo ofuke 60 mag mbolea. Ka japur manigi puodho malach ne ohewo eka 25 oyiene nyiewo ofuke mbolea mahewo 100. Okang' mar 2 e wi chenro mar keyo mbolea, jatend piny William Ruto e twak mare tarik 2 dwe mar 8 higani ne olando nengo manyien mar mbolea mar kilo 50 kowuok e shillings 3,500 nyaka 2,500. I am proud to announce the commencement of the second phase of our program. We shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. Elendo makamano bende ne ojiwo jopur mondo tinyadiriyo gi kwan ratil mar mbolea mane gitiyo godo motelo kaka yor neno ni keyo obedo mabup. Chenro ni negeto jopur e pachoka nyaka e counties makaluo. Bende jopur oseneno lokruok kokalo e mbolea manengo ne oyweyo. Wan pok waneno gi e piny ka. Kodhi sani kinyiewo achiel en siling 800. Kundi moko 750. Fertilizer 25 kg en siling 2,750. Koro wan jopiny sani ok onyal komo. Wayudo production maber miyo mbolea ma subsidy. Watere kanye mondo mikoro wang'eni gino konyowa. Iyudo ka pod wause at a throw price rather than bedo ni en bei mamolo to market ber. Kech what we want is a market. Sami puru gimoro en ni market nyeng'ini ber makata kidhi expenses mang'eny ting'ini after all nyaka idhi duok expenses magi. Tudruok mane ma osebedo e kind sirikande mag county kod mamalo e jiwo chenro mag pur. Ken Onyango en jatend migao mar pur e county ma Kisumu. Jowa be noko register maber ahinya e gir fertilizer subsidy no. Kata mana sani iyudo ka thoth ji jomatin mano register go yudo messages mondo gidhi gikaw fertilizer depo mag cereals to response ok ber ahinya. Koro ne wawinjore gi national government ni mondo mi
chenro no dhi makare wa devolve functions mag cereals board go. Kopogore kod mbolea, Jatend piny William Ruto e twak mare e nyasi mar Mashujaa Day mar 59 nosingo ni e thuolo mar higni 3 ne gidhi medo lach mar puothe monengo chwal negi pi nyaka eka 1.4 ka eka 200,000 ne en mar ochele, Bunyala, Tana Delta, Rohole, Mwea to kod Ahero emane idhi mi pek. Rice production in Bunyala, the Tana Delta, Rahole in Garissa, Mwea and Ahero will take priority as these are areas that have already mechanisms for us to upscale. Jatend migao mar pur, Mithika Linturi, tokane loso, tariko 9 dwe ni e boma ma Mombasa, olero geno ma sirikal ni godo mar jiwo medruok mar keyo pachoka kowuok e gunde $45 nyaka gunde $60 e higa. We are expecting to harvest over 45 to 60 million bags. So in fact we'll hit above 60 when we look at the harvest of the short long range harvest and the short range harvest fertilizer, which we are currently distributing and selling at 2,500. Within my ministry, Kenya Seed Company and NDC, we've given out 30,000 acres of land for seed multiplication by Kenya Seed, so that by the next planting season, we are able to produce cheap, certified seed. Serikal mar Kenya Kwanza bende osebedo kagoyo mbaka e wibero sekta mar kahawa, majand chai kod chak. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua neo meeting mar loko i sekta no kendo neno ni jo black kata chudhe maketho sekta go ogol oko. Our other cartels were saying that we are just talking. There have been so much talk in the past, and this talk is just talk. It your fees are away. I want to assure them that this is a very serious forum. Piny owacho mar Kenya Kwanza neni kod siso mar duoko nengo ngima piny kokalo e chiro sekta mar pur. Higa achiel sani, jo Kenya nyalo keto sirikal e thuolo mane mar ratil. Mchele mipidho kano karkae pok waneno kodhi maber kata mana kakitiyo kod jopur kata chudo moro maber ahinya ok wane kuomgi maber ahinya. Higa achiel to Kenya Kwanza chamo muma mar telo ne piny Kenya, jopur pod wago midhiero mopogore mokwako sekta mar pur e sama bende geno to pod gin go ni sirikal biro chopo singo duto mane giketo mar bero weche pur kaka achiel kuom okang' mar bero ochumi ma pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kapod wago ni Tarubin Nyakuramga Juan Kelolo